Duol matao yiere pacho ka IEBC ochako chenro mar ndiko jogo ombulu chenro mano kitayanga e kaunti ma Kajiado kendo biro medo bedo kadhi mbele e kuonde chung'od buche duto ma pacho kae. Chenro no geto jogo ombulu manyien moheo 6.3 ma igeno ni koro biro goyo ombulu e yiero mabiro. En chenro mane ochaka yanga e kaunti ma Kajiado. Chenro mageto ndiko jogo ombulu manyien maromo 6.3 kata kamano kwan matin mar oganda no wuok oko e chakruok chenro no ataro mar geno mar duol mar IEBC. Duol no kata kamano nyiso geno mar gene kwan mar oganda mabiro wuok oko mar ndikruok kaka jogo ombulu biro medore. Remember, the election is in 2027 and we are supposed to register citizens, eligible voters for a period up to 8 months before the general elections. That's when we will close the registration process. Kata kobedo ni kwan matin kende mano chope thoth kuonde ndikruok go thoth jogo ombulu mane wuok ndikore ne gin rawere mane wacho ni ging'eyo ni ombuchgi mabiro konyogi loko telo mapacho ka. E kaunti ma Mombasa, okuom rawere mano chopo ndikore kaka jogo ombulu e kar ndikruok ma Kizingo opuo chenro no magiwacho ni kawo na thuolo machuo kende ka gijiwo rawere wetegi mapoko ndikore mondo mi otim kamano mar kelo lokruok e telo mapacho kae. TT as in just couple of minutes, kitu kama 10 minutes at most, yeah. Imekuwa tu sawa, ni swift, chukuliwa picha nini, unaulizwa maswali kidogo, then unakuwa registered. Yeah. Mbona mama kuregister? Ukiangalia according tunaangalianga news nini uchumi bana. Yeah, kuna kazi pia, youths protesting in the streets, vitu kama hizo. Yeah. Nikiashiria kwamba bana tunataka change. Kata kamano, ne midhiero ne moko kuom jogo mane ochopo kanyo mar timo lokruok e kuondegi mag luto ombulu kaluwore ni masinde mane tiyo ne gin mana mago mag ndiko jogo ombulu manyien ma ok loko kuonde goyo ombulu. I'll expect the IEBC to have a keen look into it is to sensitize people about registration. Sensitize people. You know, people are coming to this place expecting to transfer votes, but today people are supposed to register for. Wachapo office ni kae, office mar headquarters mar registration voting mar Mombasa kae. Lakini wayudo kae ntie chandruok moro kae. Chandruok nogono en gitim transfer mag voters. Gitimo mana new registrations mag voters. Mano e chandruok ma wayudo ka. Chenro no ibiro tiye gi lony manyasani mabiro yango jago ombulu gi tong wang'e okang' maduol mar IEBC wacho ni biro geng'o jogo ombulu manyawawa kata kamano piny mathoth osebedo kanyuolre e wi arita mag nonro mag oganda. Sisi pia kwa upande ya registration ya voters, we are guided also by the Data Protection Act and of course the laws governing privacy. So we have taken into account all that. Chenro no mandiko jogo ombulu biro dhi mbele nyaka higa 2027 ka bende obiro rumo kodong' mana dweche 2 kende kapok obag yiero maduong'. Jad bura ma Embakasi East Babu Owino koro wuok oko ayanga mar siro gai mar